Oimore Jera Malolo TV, kamora mora maintiere, ageno nodiochieng' mari obedo maber, akaw thuolo nieri marwaki e chenro mar Duond Mine, kama kelo ni chenro nieri kaka pile nyinga Joyce Oduor. E studio mar otieno makawuono e chenro mar Duond Mine wan kod wende studio adamie thuolo mondo mi oful no nyinge gi tich motimo gi kama wuoke e ka wadhi mbele kod twak machalo kamaendi. Ka otieno makawuono thuon wach mabende wadwa wuoye en wakeini e ohala. Machiegni ahinya chenro mar Duond Mine nyalo nyisowa nyingi kama iwuoke gi tich mitimo machiegni. Erokamano. Mokwongo akaw thuolo ni mar go erokamano ahinya kuom gwela mondo watwag matin e Duond Mine. Gi nyinga iluonga ni Auma Ojuki Judith. Awacho ga ni an nyar pinje ariyo. Mokwongo onyuola e dala mar Oyugis Konyango Kachieng' Bongo. To adongo e dala mar Awendo. Ka jonyuol notho dala mar Kachieng' Bongo. To Nyasaye nomiya mama mageno kendo ma ahero ahinya, mama Pamela Akinyi Mbeo mantiere dala mar Awendo. Kamano. Kuom thuolo ni endi adak e dala mar Kisumu ka. Atimo ohala mar chiemo sana korka rech gi omena. Kamano. Erokamano. Iwacho ni in ja ohala matimo ohala mar chiemo. Ohala ma kamaendi inyalo nyisowa ni chake karang'o tang'o momiyo ni chako ohala mar chiemo kopogore go ohalni duto ma ji nigodo. Nitiere ohala mar maybe uso lewni, uso nyanya gi kitungu. In kaka Auma Ojuki, ang'o momiyo mae e ohala mane iyiero ni tim? Erokamano. E kinde mokalo higa mar 2016 natiyo e kambi moro to ne an sales person mano ndiki e kambi. To tich notera e Donam. E Donam kaendi naromo gi challenges mopogore. Sana mano mako chunya kabisa ne en wach mar nyithindo manyiri ma oweyo sikul kaluwore ne ginyuol kapod itindo. Koro kane antiere e wuoth katimo limbe e dukni mopogore tachopo e Donam tayudo nyathi manyako ma ike tin ne 18 kani e Donam ouso rech. To ma nyathi monego bed ni dhi skul. Moko ne gi 12, 13 gitindo. Amako kodgi osiepa tago kodgi mbaka. Tayudo ni giwe sikul nikech wach mar age. Bang' kosenyuol koro kaka odok sikul onge. Gino nomulo chunya. Abedo gi paro to nyathini ere kaka anyalo konye an kaka Auma. Nyathini nyisa ni koyudo ng'ama nyalo kawo rech negi kata kaka onyalo yudo rech negi to nyalo dhi sikul. Nikech matino ni ouso rech okawo pesa no dhi chulo go school fees. Koso timo nang'o? Chune ni nyaka us rech ni endi mondo nyathine monyuolo ochiem. Mar ariyo chune ni koro owe sikul obi e ohala nikech ohala mar nam ni ma koro ng'eny kanyo ero. Nikech janyuol bende koro iyo wang' nikech nisenyuol koro kadwa okanyal tiri e skul, okanyal puonjo ng'ama miyo manigi nyathine. Gini nomako chunya mana gwelo nyithindo manyiri ariyo mako kodgi osiep. Ng'eyo mondo mi ikon nyathini endi mayot nyaka ing'e janyuol ne bende. Iwinjane na paro mar janyuol ne inoni to chal nade. Nayudo ni adieri gi nyithindo mosenyuol adier ng'ama nyalo kawo ting' mar koro konyo gi to nyithindo gi mondo gidog e sikul onge. Paro moro amora ma janyuol nitiere godo ni nyathini nyalo dok e sikul bende onge. Nakoni okang' mokwongo tik adwa ng'iewo rech gi de. Ka ng'iewo rech nigi eki in gi rech marom nade magi pesa di moro nyisi rech ma siling 400 to kora penye koro siling 400 ni kamigo kawuono to kiny idhi timo nang'o? Ni dum koro in kanyalo kelo nigi akela pile to kora yudo pesa ka nyathi chiemo to koro inyalo mana konya mondo adog e sikul. Nakoni sawa. Wang'iyo okwonga kawo machamo to nodhi mobedo mang'eny. Koro akoni nyaka to koro apar matut nikech asemiyo gi some hope be nitiere kaka anyalo konyo. Koro chura nyaka takony. Awuoyo gi nyithindo gi eki koro every weekend
nyathi mokwongo wawinjore godo ni kochopo chieng' Friday kata Saturday to make sure ni kelo na rech mar siling 1,000 kech ayudo ni rech monego be ni uso chieng' mana mar 300-400 koro kadwa ni dhi e dho nam chieng' madi nyaka Friday the first week school pod ok idhiye onge dhi e dho nam an kochopo chieng' Friday ti make sure mani kelo na rech mar siling 1,000 no kel na rech osiepa awacho ni gini koro to chuno ni nyaka ta us rech gi jene ng'ato to kanya cha and agoiro kamano ni wach social media be koro obet adonje Facebook pages machalo kaka Kisumu Maps emana kuongo use mokwongo tik alanda kanyo endo ng'ama nyalo dwaro rech ma fresh kilo kech maka nimiyo gigi kilo auso pesa makama deliveries atimo every Sunday koro rech mana kuongo chako godo ohand rech ni en mar siling 1,000 makao kuom nyathi mana temo sero mondo mi ayud kaka nyalo dok e school kamano. To koro in kanise kao gi 1,000 no endo in ohala mane iloko ba iyudo kubuok 1,000 ndalo chande anyalo wacho ni ohala ne rech ne beche ber and especially nikech nyane dho nam kanyo endo kora neno kaka gikawe kilo bingine anango ma dipimo godo kase kawo irgi ta adhi e chiro ang'iyo ni on average ma iuso pesa di e chiro and ang'iyo target market na bende ne akawo rech kilo gi siling 250 tawinjora gi ng'ama tero ne rech ni endi Kisumu seche moko akone gi mzigo seche moko chuna ni nyaka to na travel kenda mabi koro ka travel kenda mabiro be nyaka pore gi ka akone ng'ato mzigo kana akone ng'ato mzigo to nanyalo duoko ni kilo at 350 to ka tingo ma kilo ni because cost ma traveling be nyaka na factor in koro naketo kilo siling 500 through that anyalo ng'iyo ni transport na mana biro godo chande ayudo nikech ka ayudo order samoro ng'ato dak Milimani osemiya nyaka gate nyaka door number odwaro rech enuto rech Sunday onge akanyalo chako dong'ise ni madam Sunday ni ng'eni koro tek kanyalo biro koro yeye dhi kawo misigo e Acacia bus mano kendo koro ng'eni trust bende koro chako bedo matek so be ne vari kaluore kaka a deliver ni ng'ato to nyaka gisa ni be podi timo delivery mar rech kaka ni kaka kaluore gi kaka ni chako kose nyaka sani nitiere kuma ni yude makoro ji ma biro nyiewo puonj kose timo nango gi seche gieki wasedongore makoro mokwongo wan gi station mar uso mar ariyo deliveries ka be pod watimo ka intiere Kisumu wantiere gi ot ma en od rech yes to en magawa bende nikech kore use gik mopogore en based Lolwe Estate iluongo ni Awish Kitchen in Lolwe Estate kichopo kanyo sani kore dhi yudo rech modhuro ok ngege kende be ok mbuta kende wantiere kanyo gi rech ma fresh mar ngege no mar mbuta ma fresh wantiere kanyo gi omena manumu omena mochiel wantiere kanyo gi obambo wantiere kanyo gi bude gi chiemo mamoko bende watedo kanyo bende makati dwaro mana liya kati dwaro mana alot kienyeji chapat oganda madondo mawahero kalo godo mapiyo iyudo kila kitu nitie iwacho ni chako ohala mar supply ne kata mar nyiewo rech nikech ni neno nyithindo go eko manyiri mane sandore onge kuma ne onego bed ni gidhiye mane gimomiyo nomiyo ichako ohala mar rech no nyaka gi seche gi kibe nitiere nyithindo go mapodi konyo kose after that ne nyithindo go ngima gi odhi mbele maber kose sani nitiere nyithindo adi mikonyo kokale ohala ni mitimo sani ohala ni endi anyalo wacho ni nyathi madhi sikul directly ma ohala mar Awish Kitchen chulo ne fee ang'eyo ni wantiere gi around 6 gin nyithindo mamagi koso gin mamagi ok gin mamaga mara ina chiel kende nitiere ma jonyuol gi
ajalo wacho ni koro gin kaka my employees. Yes. Gin jok mandiko gi. To wawinjore. Ok andik ng'ata ng'ata. Andiko ng'ama ng'eyo ni ma ka wantiere godo ohala ni endi to yuto modhi yudo ka endi dhi konyo nyathine. Ok ni ena miyo mawach ni is just desperate for employment. Nikech my focus en ni to gima miyi ni endi impact mane modhi create in your family. Yes. Be nitiere nyathi moro monego be ni chulo ne fee. Amor ni nikech mine adek ma wantiere godo. Nyithindgi dhi school. Kata ka miyi mana siling 100 odiechieng' for example, to nitie kama nyaka ujire ni percentage mane madhi e wach mar somo school fees mar nyathi. Mano ber ahinya. Ajeno Malolwe TV wabiro kawo yoyo matin kae to biro duoge telo mar ariyo mar chenro nieri mar duond mine ka studio mar otieno makawuono wan kod Mikai Auma Ojuki mabende en miyo matimo ohala e boma nieri ma Kisumu. Mana kaka onyisowa ni nochako ohala nieri ok nochako mondo mi okony, lakini nochako ohala ma kamaendi mondo mi okony jok moko, nyithindo goeko manyiri mabende noneno ka sandore ahinya e dho wath moro kumoro, to kuom chuny maber manen godo noero osebedo kod chuny mar konyo ji e alwora ma Kaduo kaendi. Kik idhi mabor, nyaka kendo waduoge tielo mar ariyo. Machiegni kendo e telo mar ariyo mar chenro nieri mar duond mine kama kelo ni chenro nieri nyinga Joyce Odur. E studio mar otieno makawuono wan kod Mikai Auma Ojuki mabende en ja ohala e boma nieri ma Kisumu. Ka thuon wach mabende wawuoyo otieno makawuono en wakeini e ohala. Akawa dhi mbele kod twak machalo kamaendi Auma, inyalo nyisowa ni nyaka ni chako ohala nieri ere kaka osekonyi in kaka ng'ama miyo kopogore gi jogo eko mikonyo. Ere kaka ohala mar Ahus Kitchen ni osekonyi e gero ngimani? Erokamano ahinya. Ohala ni endi gi sechegi eki amor mar nyisi ni ene mondika. Ohala ni ema koro ndika. Aonge gi tich moro amora manyalo wacho ni anyalo wuok gokinyi ni tadhi e office cha kata macha. My endi is my employment. Yes. I would say ni full-time employment. Omiyo kumo ohala ni endi anyalo wacho ni aseneno berne mang'eny ahinya. Aseneno dongruok achiel ariyo e kit ngimana. Nitiere kata moko mana anyalo wacho ni agombo bedo gi gini endi. Sani anyalo wuotho ka jachir mang'iew gino. Achulo rent. Anyalo konye watna moro ka gi kacha. Kaluwore mana gi yuto mantiere ohala ni endi. Koro miyo ober osekonya kamano. To ohala ko ohala nyaka bed gi challenges kata chidnade magicale. Mibi nyalo nyisowa ni e ohandi ni mar Ahus Kitchen gina chidnade kaka mage mikale, to ere kaka in kaka ja ohala mosebedo ohala ni kuom kinde malach, ere kaka you overcome challenges gima at the end of the day neno ni yes seche moko inyalo bedo ni yudo lal but be yudo profit malong'o. Erokamano. Iwacha dieri challenges nitiere ohala. Joyce, king'iyo mos ohala ni endi kana chake to my focus ne en konyo nyako. Yes. And ma endi e gima sebedo ga ka e line makao nyaka sechegi. Challenge maduong' ma sebedo godo iwacho ga ni joma mine wan jowasikwa. Yes. To chutho ok ni wan jowasikwa dieri. En mana ni kudni achiel ema to oringo. Yeah. Eyudo ka ng'ama miyo approacha ko kamano kech ahero ga timo live sessions mang'eny in Facebook ka alalora gi joma mine e weche mag ohala. Ng'ato neno gima timo to koni
ka aume matimo gini endi to kare an be kara nyalo timo gini. So o approacha ni konya amoko adieri an gi nyithindo kata tich orumo na kigafla ye konya mondo mi ayude kaka nyalo go atua. Tabro penji ni to in ng'ango e lweti sani an nono adieri. An gima dwa kwayi kinyalo supply ya gomena makama nikech atimo both retail and wholesale. Kinyalo konya gomena makama ausi tauro ni pesa to ber. Tadiri winjo kaka ng'ama miyo wadu wuoyo ti sympathize kode tikoni oya kowne omena nikech abiro kawo omena matich malosi maluoki machiel mapak maorni nin koro rom gi consumer usi kiseuso tim kaka wawinjore. Iyudo ka miyo moro wachako maber first trip ouso maber oyo neno returns neno kano isi ni amokwongo chanyuro na goro gora beach kawuono koro ora par kiny koro ora paga beach iyoro ne goro 30 kaneno ka growth gara koni anya wadwa ni kare wakonyore maber ka chopo tiela paga 2 koro lal iseoro ne product ngeni bende thothne gin jok ma connect godo online olal gi pesa tina yuagira tina venye kumata chako manyego bingeni akia. That has been a major challenge nikech okni am gender biased but focus now sebedo joma mine gi nyithindo manyiri sana ok daher ni miyo wadwa nindo kech gi nyithindo to an go men stock to apenji ni to be nyalo kosidwa tema ni ani konya tem. I will guide you adieri wapuonjore tim kama mondo mi ius gini endi wabro chako maber moko bende yudo ka kose bedo stable maber odhi molal kabisa samoro digi pesa samoro be koro we biashara samoro mano is a major challenge sama pesa olal o affect biashara chuno ni nyaka bugo modong'no nyaka ne kaka adwa dine. Another major challenge business dwaro pesa. Seche moko pesa dok piny nikech kaluwore gi ndalo yuto kaka koro ne wan e season mar corona mar covid or affect everything. Yes, chiemo to ji chiemo pile but kiwango mar ng'iewo odok piny. Ng'ama ne ng'iewo goro achiel koro ng'isi ni pim na mana disa 2. Ng'ama ne samoro nyalo ng'iewo kata mana rech 10 ng'isi ni miya rech 3 o affect ohala kabisa. Yore mage gini ma wanyalo tiyo godo mondo mi koro challenge gi already next anjo kai penjo mang'endo. Kaka joma mine nyaka wabed gi network. To iwacho ni thoth jomoko ma itudori kodgi e yor mbui bende inyalo advise ng'ato mondo ochak timo ohala e yor mbui kose joma nyalo bage nyalo bedo mang'eny manyalo miyo chuny ng'ato tho. Sana sami donjo ohala moro amora nyaka ikri ne ageta gi eki. Kiluor to kibichako. To bende kiki tim ni ng'ane timo. Nyaka ibed gi chir odwaro ni nyaka ikwongi tim research maber ming'e ni to ohala madwa timo ni endi en ohala mane to yuto chalo nade to ka dhi ni kora da timo ohala ni e yor mbui e yor mbui ka duong nyaka ibed kendo bende gi kama itaget ni ohanda ni endi anyalo uso sana ne jok machal kama gi eki koro ing'e ni to kata ka iloso group kata ka in social media machalo kaka Facebook jok ma osiepegi madhi neno gik milando mang'eny gi bende gine jok ma idwaro ni mondo nen gi to nyaki ikri ne yuto kendo nyaki ikri ne lal ber to ber ndi but the risk nyaka ikri ne koro kabi kwer ni kikichaki nikech ohala nyaka watim ka waluor ni lal mono wachako to onge ng'ama bro timo ohala. In kaka Auma Ojuki bende nyalo advise jo ng'ama miyo maneni sani mondo odonje ohala mar chiemo kata ohala mora to onyalo chako yo machalo nang'o?
Erokamano. Ng'ama miyo wadwa mawinja sani endi. Bedo piny kimi. Nidwa bet ni rito. Nokelni. Iwacho ni bedo piny kimi. Mar ariyo bende onego koro wawe piem gi maiti e nindo. Nidwa chiew gokinyi tidwa lokori otanda, idwa lokori. Mano endo ok bi chenjo value mar pesa ma in godo. Ng'ama miyo nyaka koro wuog oko. Ka idwa chako ohala ber. Onge ohala marach. Marach en mana mar uso dhano. Nitiere legal business. Ohala maber. Sana ohand chiemo, dhano nyaka chiem. Kata piny tek manade, kata yuto tin manade, dhano nyaka chiem. Okenge mang'eny ji nyalo wacho ni adhi awar lewni, law ok tobi. Mano bende ber, luwore gi passion mar ng'ato. Kidwa chako ohala, kuong inonri ming'e ni to rieko mari kata passion mari ni kanye. Ng'ato nyalo bedo ni onyalo mana lando mesani maber kabisa mo use maber. Ng'ato nyalo lando chiemo ma ouse maber kabisa. Gima kikwatim sama wada chako ohala, isebedo gi idea. Kiki ninde idea no. Gima jon kikwa piem gi maiti nindo cha. Kiki bede idea ni for long, mano koro ok odhi konyi. Many kaka inyalo actualize idea ma in godo. Makosa bende ma watimo ni kwasebedo gi idea gi to pachwa paro mana ni wayude loan. Adhi yudo pesa kanyo, ana onge go, koro adhi yudo pesa kanyo mondo achak godo ohala ni endi. Loan ok ber chako godo ohala. Mana dieri ma nyaka to wayiere. Nikech ohala ma pok itimo ok ing'e kore ga tache, ok ing'eyo sama yuto dhi bede, ok ing'eyo sama lal dhi bede. Ki rikni ka loan ichako godo ohala. Osiepa to kodhi onyumore nam to idhi duoko loan nang'o. Ema koro depression biro bede chande. Wabede jok ma ong'eyo kungo. Kadwa chako ohala, yie ichak matin. Gima tin ma intiere godo cha. To bende tinde wan kaka joma mine wan gi riwruok mang'eny machalo kaka chama mag jok ma mine gi. Kaka ndalo moko nochopo ma Awush Kitchen na loro. Nikech pesa ne onge, pesa norumo. To nwaduogo bedo gi online chama. Modiochieng' kodiochieng' wagolo mana siling 10. To ne wan dhano 100. Odhi makoro waduogo pogore group 2. Koro ji 50 per day gol mana siling 200. Matin no endo ka in miyo adieri ma wiye tiyo. Nyaka itim go gimoro. Kamano. Erokamano. Ka ng'ato nyalo bedo ni neni sani, maybe onyalo ng'eyo ni Awush Kitchen ni tanyalo yude kanye, tanyalo yude yore machalo nadi, nyalo nyisowa ka wadhi ka watieko. Erokamano. Arwako uduto Awush Kitchen. Dala mar Kisumu town kaendi, Awush Kitchen nitiere estate mong'ere kaka Lolwe Estate. Kiwuok e stage town tidho gari number 44. Tilor idho Lolwe Estate. Lolwe Stage. Idonjo Lolwe, ikadho dino supermarket maduong' kanyo ni Joymart supermarket. Kikalo Joymart supermarket kanyo, Awush Kitchen nitiere kanyo maduong'. Ibiro rwaki kabisa. Kopogore gi mano, antiere Facebook. Awush Kitchen page is live e Facebook. As an individual, kidwa tudori koda kata mana e Facebook, ibiro yudo Auma Ojuki. Auma Ojuki ago koko sana e weche mag rech, weche mag ohala e Facebook. Kata e Twitter, pod antiere kanyo endo, Instagram, mago te pod ibiro yuda. Kao kamano to samoro idwa tudori koda e yorno mar simu. Inyalo elo mondo igona simu namba 0726 417 221. 0726 417 221. Erokamano.
Ajera Malolwe TV de wagomba inyadhi mbele kod twak machalo kamaidi, lakini nyisa ni samarwa mano miwa userumo. Gikanye mwachopo gode giko chenro mar duond mine mabende ne waikoni Lolwe TV otieno makawuono. Aka studio mar otieno makawuono thuon wach mabende ne wawuoye en wakeini ya ohala kane an kaindi kod Mikai Auma Ojuki mabende en ja ohala e boma ma Kisumu, to bende onyiso ni nochako ohala makamaindi mondo mi okony nyithindo goeko manyiri kaachiel kod joma mine e aluora kata egwe kama bende odake. Nyaka ndwaro mechenro machielo oriti masani nyinga Joyce Oduor.